Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto no bedo gi romo ma wang' gi wang'. Tinende oganda jotemo gombaka ni to ne en gir kakiragi koso ne en gima nochan koso ne en ang'o hie. Siasa, weche mag historia gi weche mag siemruok lwedo gi chal mar piny Kenya emanyo kwako liend Mukami Kimathi e dala mar iluongo ni Njambini. Jei bonyo en wach ma ji osebedo ka loko nyaka ne gibed kod romo. Jakom owuon noriere gi weche mag historia ka otemo timo rapar makende mar Mukami Kimathi gi joma nokedo matek ahinya ne loch mar piny Kenya. Kata obedo ni josiasa moko maraga ne otiyo gi thuolono mar siemo godo gik ma Azimio osebedo ka timo mar ng'anyo gi weche moko mathoth mokalo. Vioje wakwonga wach ni liend Mukami mane jaod manosenindo Dedan Kimathi nyo chiwo nafas maber ne oganda mar Kenya. Tahinya hinya joma nyalo luongo ni dhano ma onge gi lemo mora mora e siasa, dhano maneno gigi e tipo to samoro winje radio, mar puonjogi ni siasa ka onge sigu, ni siasa ka wanyalo bedo no kwa winjre weche, to mano kongiso no ok wanyal bet piny mwagoe mbaka. Mano kongiso ni ka koro ka winjra gi Fred to koro kuma Fred nitie ok anyal dhi. Ni neno kane Raila Odinga donje liel to kit sigalagala to gi nduru to gi mor mane ji ni godo. To magi e gwenge making'iyo kwa dok kura mar IBC mahiga mokalo kapo ni poko yaw sava to kineno kit kwan kura mane jakom Raila Molo Odinga yudo kuro ne gin mna masanja. To samanyo odonjo kuro to dhano nyo mor, dhano nyo il. Nyisi ni weche mag siasa gi ok gin weche monegi kaw tikete chunyi timako nego do nyawadu sigu. Nikech abed ni Raila Odinga en ng'ama mako kuot to kata kada odonje liende no to dhi adhiya to bet piny. Okomos joma nyo yudo kanyogo. Tabed ni William Ruto to kata giri Gachagua bende gin jogo momaka ahinya. To gin gi teko ne giwacha ni Raila Odinga no kwadwa nene liende no kiki yeno donje. Tita mieta magi chien to kotima ng'owa to kochopi. Nyisi maber ni in kaka japiny gimokwongo monegi som kacha ni siasa uken sigu. Ma kiwuok ni kore dhie weche mag siasa to kore mako tong titinga ng'o tidwa dhi kedo gi nyawadu na minege. Mane gima nyasomo mokwongo. Mar ariyo adiera makende en ni liel riwo ji mang'eny. To liel nitie jomobiro nikech ng'ama othono ging'eyo maber. Nitie joma biro liel nikech ng'ama othono nye giwinjo humbe gidwa biro winjo neno. Yedi kaluo andalo moko nane liel moro to ka koro ochopo ni min jalno manonindo dwa timo neno. To en kochung' to gone mna jiero kamano kuom biro konye iko wuonode. To gonero kamano anyuola mare, to gonero kamano jogweng' kuom tich matek mane gisetiyo mar biro timo ng'owa konye ko osiepne. To koni mang'eny madowachi onge nikech buk matindi time liel ni eulogy ni. Okoni gino na asendiko kanyo dhi timo ng'o kendu. To ng'urno wuok. Nikech giwacho joma na bet bath giwacho ni to kara kano kodwa loso to no chung' nang'o. Nikech nitie jok moko ma sama gidhi liel no neno no ema mitnegi ema gibiro winjo. Koro liel riwo ji mang'eny. Liend Mukami nyoriwo jo siasa ma ithurka. To gima kendo na puonjora e liend no ni nitiere tegno moro manyaki bedo go de siasa kapoko mi podia milosi. Nikech nitiere moko manyoba wach kagiweni jotendegi bende bro timo ng'owa biro mor kodgi to bro ba wach. To gikia ni siasa chalo gima ne gichalo joma ne dwa chwako budho komondi iko jotendgi mondo ka jotendgi ochung' to timo ng'owa olugi mane to gikia ni siasa ka Waswahili wacho ga ni jogi ong'ere kwa vilemba. Te chenro mar kaka wanene ni bende wawacho ne gaji
ne siasa ka onge gima pore gimora mora ichano emomiyo kani neno ka koro joka wajumbe no osechung' mobadhogi to koro iduoko gi chien mos nikech jotelogi ong'ere kwa vilemba ging'e gima gidwa timo ang'owa gidwa wacho to gimomiyo kaka giwache kuku mar wach ka nyamor gi kaka Raila Odinga nyo loso nikech nyo wacho ne jatend piny ni onge ng'ama bro wacho ni adiera jomoluori gi te onge ng'ama bro wacho ni adiera tanta bro wacho ni adiera ni jo Kenya hinyore to ni neno katoka no se wacho to jatend piny bende no wuok to kono bende otimo ang'owa otiyo matek mondo ober ngima jo Kenya nyisi ni joma nye ba wach kande manye weni jatend piny kata jalup ne bro chung to chako siemo Raila gi wang'e kaka ging'iyo ga sieme samo onge cha to nyo ng'iso gi maber ni jotendgi gi bendo miyo Raila Odinga luor makende nikech Raila Odinga en jasiasa matene ojatelo e pinywa mar Kenya ka to bendo satimo mang'eny e piny Kenya ka koro gima ne Rigathi owacho to gima ne Ruto owacho nyok gi siem Raila wang'e nye gi kwere los yor mbaka to gikoni oyo kuwe maandamano ni twabro timo ang'o to gigi wabro timo mayom to VOJ tok liel kaliel no serumo to jogi no chako pojo Kenya Kipkeno Classics ka sama koro nye gidhi Kasarani neno ng'wech William Ruto nigi gik mang'eny mado timo to ka liel Raila Odinga nigi gik mang'eny ma jo timo to ka liel to koro we wawach ni kahawi marach kata kahawi maber nye girade pap okapar ni jogi sama nyora do nyone na nena ng'wech kende to bang' mano to ng'ato goro riti ni wuora ai chopo maber bed gudu chieng' maber emomiyo na wacho ni liende mukami ni nyong'iso kido moro gi mbaka moro ma jo Kenya onego bed ni koro goyo kata mang'owa ka wadhi mbele nito ni ka jogi manyocha rakore aduwa Raila Odinga wacho ni an nyaka andamana gi thuon ok ditama to William Ruto to koni kitemo tibro ng'eni ane jatend piny to mna jumbe ariyo to koro gibet piny gigombaka ginyiero gineno ng'wech nyoro gi nadhula nyoro kendo mna kuom wawach ni hawi marach kata hawi maber nye gichako girado e stadium Gorgi FC oserakore ding'eny nyaka nye yiero rum KPL ka dabi osebedo mang'eny tok gidhiga manyoro manye koro jatend piny uwuok modhiene mobet moneno ma picha moro bende waneno ka gin kamoro gibet piny gigombaka holding room inyalo neno picha achiel kachiel wang' jowi mari mar Ramogi nikech tich ang'wen kama kora donje mondo kora ene wuod Misambi ni nikech nyawa kalo center gima Misambi to gima nyo wachnwa kanyo podo kadwa wache yamo aburo thuwe gi ji mang'eny gidi maji giri no wero thu moro kanyo magi wacho ni wase donjo wana dada buonjo buro tieko gi wiye gima wuodo enge ni wachoga ni samila odheri mokwal jaluo dhoge mang'eny ka jaseme ok okwalo dhogi ki jaluo to jalang'e makwalo dhogi kidwa lao dheri ne tilawe gi mirima to ng'ami wacho no kwalo dheri VOJ antie ng'ami wacho no kwalo dheri mi wacho ni dheri ni to nyaki yudi makata tek makata yot no nen ng'ane mano yombo kode Misa sieme mi koni ito dhera hinga ng'eyo abiro ni ma koyo donj kuome ineno kit lak mogul makoro waneno kanyo
tineno kit goruok kor makoro waneno kanyo no. Ne kit nyiero no. Gi gwelruok no. Ne kaka yawuoyi go omor. Ura ngamulal gidheri. Negotiate godo. Bet godo penya. Mugombaka. Monyier. Emomiyo Jakenya onego bed ni neno mariek. To koni weche mag siasa gi okikete chunyi kido mane governor machon masani senator Mawasin Gishu Jackson Mandago ne wacho. Ikete aketo boye ka to sami yweyo to timo ang'o? To ifungori to wuok oko. Nikech kit maandamano mwasenene kor piny ka gichung' motegno ma Azimio osebedo godo. Ji mang'eny nyobuok. Ka koro William Ruto gi Raila Odinga bet piny nyiero. Misi ni Kenya duong' moingo jogite. Erokamano. Ninga moyombo gidheri ok dibed go piny go mbaka obuonj. Eni wanyalo bet ni wasomo mang'eny molo gima ji ariyo gi ong'eyo. Victor, aparo ni senior Joe osetieko wach. Koro matiek chenro. Wanyalo matieko chenro. Lokore ndalo machon ma kolela kano osechuo thum. Ni jango mosetieko weche. Bas. Madam yene mondo dhi. Nikech kang'iyo kaka okelo wechegi to gin en thuon wach ma samoro nyalo mana go bathe matin. Mani adiri mar wach. Ndalo moko ka watindo wadongo to nigo nwa mbaka machalo gi ma senior J wacho no e wach kuodhiang. To na aparo wach moro bende kiwacho ni ng'amu kwalo dheri ema konyi menyo. Baja kuma kwali ema konyi menyo. Kuma kwali ema konyi menyo. To bende ni wacho nwa gima timoro mananeno ma William otimo, ma William ne osore. William no osore kama. Iwacho ni ng'at mokwalo dheri kodhi ouso dheno. To romo kodi gokinyi kata osesembo dheno odhi to kuongo nyiewo nu chai mumadho gi mandas. Kata king dheno to gima make onge. Gima time onge. Oseosore. Koro mache osruok ma William no timo nyoro. Ke wang'eni dhiang' ni e lang'o, ilao dhiang', lakini osore. Ne gise madho chai. Tieni koro kata in gi mirima midwa go e godo. To koro ikuongo ubuonja. Umanyo platform. Mani gima no timore. To gima chielo kata puonj ma bende ne wuoka e chalo gi puonj ma wasebedo godo e kinde mathoth ka. Ma wacho ni kik ywagi e liel mok liendi. Koro aneno ka nitie joma no biro e liend cha to nitie joma ne ywago liel moro mopogore gi gima ne gidhiye. Nitie joma ne nigi ywak. Koro jok mane okongo wuoyo ka Jakom ne pod ok wuoyo. Wajumbe go gi senator ma achiel kuom giwinjo ka Jakom no ochalo ng'ama odiko wiye matin. Ne giywago liel ma onge kacha. To wegi lielo wegi ka koro wuoyo e liend siasa ni teno ka kuno be ok gichomo tir. Mi mana kaka senior wache e siasa onge gima timore ma ok ochan. Jatend piny nigi gima iluongo ni intelligence. Jatend piny kata jodito madongo gi kapok gidhi kamoro amora to gikuongo ng'eyo ni ng'a kendo madhi biro. Makata kiluongo Jakom e budho moro to fwenyo ni ng'at moko dwar kata fwenyo ni William ni kanyo ok obidhi. Kata mana wajumbe emiluongo to kuongo penji ni ng'a kendo gi ng'a madhi biro e nyasi no. Konwang'o ka ng'at moko dwar e sechego to ok obi. Koro mondo mi jogi ne dhi girom kacha en gima ne giseng'eyo mi gidhi romo kacha. Momiyo gimoro amora no osechan. To king'iyo kaka ne dhano mor gi ilo sama ne Jakom odonjo. Kacha nekech ing'eni samoro kata ka ng'ato donjo dalani to nitie kaka idwa thatni kod no ka nyithindo seringo ma nyithinde osegawre koro inyalo mamoro wang'ine nyithindo lakini ng'ani to koro okirie. Kare gir picha moro nyo ng'iso ni wenge te ochomo kama Jakom ne ae sama koro donjo ni. Nekech kineno ka Jakom odonjo kata to papo lokore. Papo lokore kabisa. To nitiere gima bende Jakom no otemo timo. Kineno kodonjo bang' koselemo Eliel kacha
To kogik kamane Mudavadi nitiere gi jotelo mamoko gi tineno ka otimo mana lwete kamani. To chomo kachiel kamane kiro bet. King'iyo body language mare ng'ama no dich gi moso en kir en president en jatend piny. Mano e ng'ama ne ni e level mare. Koro nekech Rigathi Gachagua no bete bathe. Tineno ka Gachagua ochalo ka gima chungo matin, oonjo chungo. Kene ng'iyo tino ka lweta achiel no ne siro pod barkom. Koro podo ko ng'enta mose koso kika mose. Madine Rigathi emane mosore gi jakom banka no se mosore gi William taparo ni kata goge di no goyo. Nikech no paro ni samoro bende William betimo kaka no timo. Mak mana ni mare no obiro mogik. Koro ko yudo kaka William ojako bade gi jakom tineno wang' making'iyo pichano. Matieni wanyalo do pichano. Bob kinyalo yudo no picha ero. Kiyudo bas. Koro kimanyo Rigathi gi diere kacha. Tineno ka openjore gi nikech president owuono okosero lwete e kom. Okosero lwete. Rigathi pod ne go kwano. Ne achung koso ke chung. Ochung tir. Kendo bas. Ochung tir no ka president ochung. Kendo nene kako jako bade dinuoya. Koro Minister mar Foreign Affairs onge kaka Jali Jacobat. Ndalo moko no koni ng'ano nodiyo lwete ka gima ng'ano dwa nege. Jalo mosi koro king'iyo picha no tido ka Rigathi duogo penye to be en adier. To king'iyo Mudavadi mabende ne jakomo komoso kalo to fwayo na fwaya. Koro ne gidier no to kare gini en adier. Nekech ne giparo ni jasik jakomo loyo ng'ata en William. To gineno ka William no timo gik moko ariyo. One, oluro jakom kaka ng'ama jaduong'. Kendo winjo ka no wuoyo to wacho ni kata mana nyoro ka no wuoyo to wacho ni number one olure nikech oinge gi higa. Mabendo temo nyiso piny mangima ni nyaka uluor jok motelo nu. Kata doko ni okwa winjire ang'oa to ng'ama oloyi gi higa oloyi gi higa makata doko ni ane kir sani to number one no mose kochungo. Bedo no mose kochungo no ing'eni kere ng'at monego jitemo so kochungo. Tineno ka gino kata mana ker mose the retire uru bende neno ka moso ka jakom ka no chungo. Koro mano e number one en ranyisi mar respect kata mar luoro. Koro koweyo ni jakom en jatend Azimio to luoro mare mariga gi kama giseaye no chiwo. Koro in ma ichung nusni to penji ni into koro in ng'aka jatend pinje mose chung full. Koro mano nyisi ni dine Rigathi Gachagua yudo thuolo mar moso jakom mar ariyo do mose gi lwedo ariyo. To iwacho ni gini ne chal gi mano pang ok timre ka gir hono. Ok timre ka gir hono. Thothne e nyasi mag president waneno ka welo oganda wala gi jite giwile ngas mopogore opogore kuongo bedo penye ka president kore ka biro mogik. To ma bet ka no pogore to ne en liel of course ma piny owacho manyo ka oting mar liend ni. Ing'eyo gima timore ni e protocol mar piny owacho jakomo onge protocol. Jakomo onge sirikal. En jatend oganda. Koro en jok manyaka bed piny kacha ka ker poko ka president poko biro gin jotend migepe gin PSS gin county commissioners mago jok ma ok nyal biro ka jatend piny nyok nyal biro tok jatend piny maka gibiro to ginyalo mana luot ginyalo mana donjo gie toke gie toke to jakom bendi ng'eni en jatend piny kien. Koro en bende nitiere liel ni bende mitiyo godo kinyiso mbii mari. Koro jatend piny jakom bende no ng'eyo maber ni president osebedo. To nekech ne ok obi kacha kogwele gi president no biro e sechege. Nikech ing'eni wate kinde gi familia ni ben wach en wat marabora bende. En wat marabora. Koro jakom onge bwo chik mar protocol mar sirikal. Mano miyo en no biro iko jokosiepne. En no dhi iko jokosiepne to yudo ka joka beni kacha. Mak mana ni intelligence moko wanyalo wacho embo kunyalo wacho nika. To no ng'e ni president ni kacha. President bende no ng'e no timang'o no biro ma president osebedo briefed. Nekech mana kaka senior jeyo wache. Jatend piny ne nigi ratiro sorry mar neno ni kane ok odwa ni jakomo chop kata mana machiegni kacha. Kech kata king'iyo picha kaka no donjo ni neno ka nitiere mutni moro matin. Neno ka nitiere mutni moko matin mar kweth mar jakom gilange ma jok mamoko no tem ka gima iteno eka bang'e giweyo jakom mondo donji. Gima chielo ma bende wiyo ok wil godo kiduogi ing'iyo tineno ni kata mana e protocol mar wuoyo
ineno ka jakom no kungu wuoyo bang'e kaito kose wuoyo eka jodito mar piny owacho okawo protocol mak mana ni Uhuru ndalo moko ne kaluore gi bedo ne machiegni gi jakom kata kaka ne gitiyo emo mineno ka seche moko no break ga protocol but koro nekech tich podoko bedo machiegni kinde jakom gi William ne William nigi ratiro kata mana mar tame ni kikolos gi ji koro jakom ne nyalo dhi wuoyo gi jofwambo e tok liel oko kacha tineno ka ne gi recognize ne bende dine gi tame to ne giseneno kaka dhano no se jajni ka jakom ochung' ma wuoyo mano bende jopiny wegi ne dhi chuno gi koro mae momiyo piny owacho bende riek gima chielo manyalo wacho e wach ni en wach mi winjo atemo wacho kuom Rigathi Gachagua gi Mudavadi king'iyo tim mane jakom wuotho godo ne oting'o governor machon Mwangi wa Iria no oting'o secretary general mar Jubilee ma bende jakom ka ne loso to no oluonge kata doko ni oluonge ni en secretary general mar Jubilee embele ker embele jatend piny kata doko ni ntiere yuarruok e Jubilee kanyo ma bende iwacho ni bathe igoyo lo gi jatend piny gima chielo ma bende ne wuok e gini Victor mana afwenyo nikech naneno gino kako chakore morumo en ni liechi kudho koloko ng'eye jakom no mako ruath gi tunge ochome tir nikech king'iyo to chien kacha nikech macha ne nyasi kama president dhiye mano nyasi mar president obedo presidential function kata president obire odi obire dalani to chieng'no kanyo koro ok dalani chieng'no koro kanyo ok dalani obiro bedo dalani mabe onyalo wuoyo dalani moko mi thuolo mondo iwuo to ibiro neno ka jok manyocha ne bayo wach ahinya moteno ker kaka nyocha giwuoyo moteno jatend piny ne ok gikir wach makech ahinya kata mana Rigathi Gachagua winjo go wacho ni hii mzee yule mzee language mosebedo kotiyo godo ne ok otiyo godo but ne poden gi ichwang more mane gidore no gombo no gole oko to ne odikore koro mane momi winjo wacho ni liechi kuodho koloko ng'e koro nyalo mana dhi gole gi oko lakini gi kacha ka koro jakom ma bende gisebet ka giwacho gigi te koro ne nitie koro wacho tek mi jakom no timo gima ber nikech kinde duto ipenje ni en owuoyo mane liel owuoyo mane e maandamano gi gik mamoko ne otimo gima ji matin nyalo timo nikech ok nyalo yudo ji manyalo wacho ne jatend piny e wang'i to no wacho ne jatend piny ni ji mang'eny ok wachi ni kata joma oluori ok wachi to an ta wacho ni awacha kata yaro yage pala kaka wuono ende wacho ta wacho ni awacha mo nyise ni pek mar ngima ni malo koro samoro jogi wuondi koro mano en achiel mineno ka jatend piny ka koro ne dugo lose wiye tido ka gik mane jakomo losika ema koro miye topic molose makata meke mano osendiko koro bene ok osomo kata koro magi ema no luwo koro nyise ni jakom no dhi set agenda kacha mano kalure gik moneno mogik e wach romb gi Kasarani nikech an Kasarani kaneno ng'wego sama gidonjo sama jatend piny duogo donjo embo donjo nyoro bende ne an nyayo kachacha ka wan kod gi kanyo kwaneno opich gor ma mana kaka wasewache bende chien kacha ni jogi ok mucha to dhi jogi ok mucha to dhi ma bende ibiro yudo ni kata sama gi e liende cha gisa wache ni bas warado kocha koro nyayo bende giseng'eyo ni warom nyayo to king'iyo ka gine VIP launch nyayo kacha ingeni bora ni iseromo gi jawasiki nikech wacho number 1 jawasiki yo kimosi en kise mose ti chalo ng'amo goye gi guok itieko mbi mare mondo mi jogi dhi rom diriyo ema nyisi niya mana ng'amo kia ema ywak ahinya e liel mok liende utemo wacho ni adiri man dug ni jakom chal gi mosego bade piny ni jatend piny en William Ruto mano ok wawachi kalore ka William no dagi ka jokwa Mudaba gi nyoro no kalore koda weche gi duto te nikech picha manyo ng'is ka gin apani nyayo nyoro manyo ng'iso picha mar jatend piny ong'aw kamoro kom mar lodge nitiere gi kom mar wele moko ma bendo dhial benye nitiere ng'ato ka ng'ato no bed mane kome gima wawacho ka en ni gimora mora nyalore e siasa mane gima watemo wacho gimora mora nyalore e pao siasa ka gimora mora nyalo asewacho ga ni pao siasa ka ka ji odhe nindo tieno to samoro ng'ama no nindo tung kinyi yudo kochiwo diere
to josiasa be sama loko pachgi ok ing'e gin ibiro poka sama giloko pachgi to jogi odong' ji ariyo koro kamane gine ji ariyo cha giwacho gi dho ngere ni anything is possible. Erokamano. Bob, ka wanyalo yudo tweet mar Martha Karua nyoro ma otende kod weche gi duto, ne en gima kisome to standing on solid ground as always. Mano oro nyoro tarik 14. Joma dongo kung'iyo gini kaka joma bende olonyo weche mag tudruok gi weche mag language. JB VOJ ing'e ni siasa ka samoro chuno ni nyaka itim gimoro kapok iwacho ne jogi. Ndalo moko anyalo paro 2007 Kasarani kakoro ODM, ndalo mane ODM nadhi cover event no kakoro timo nominations, presidential nominations mag ODM. To kakoro ji aboro mane chung to jomoko go bade gi piny to ji odhi e debe to yier to Raila Odinga yombo to luwe gi Mudavadi ae to luwe gi William Ruto kane loso no tiyo gi kisungu moro ni sama koro se mi teko mar telo ne ji to nyaki lok toki. Kech kisungu wacha ni when you are given the mandate to organize an orchestra ipang jo thum to jo piny kori loko ne giang'oa toki iketo wang'i ne jower eka jogi diwer maber eka jo piny bende de miel maber, jo piny bende de tim nang'oa de miel maber nikech wer koro mit. Emomiyo gima Martha Karua wacho ni samoro gigi nye timore kapok otim gi ang'oa owachnegi gibende buogo gi abuoga ni to makoro kapten we mocha go kore gi ng'acha to cha kapten wocha nigi ng'acha neno pira kacha samoro kawo gi buok nikech pok giyudo briefing ni to ang'o matim ang'oa madhi mbele. To koro mondo bende ochal ka nikech ng'eni gima timore ga mokwongo jogi biro penji ni to gima timore ga chacha bende ng'e in gi wach moro opimne gima nyalo timo en ni mondo wuogo oko koni an podakia podan kar tienda ng'ani poka yango gik moko tete manyicha wadware maandamano an mano kama podatima ng'o podachunge to gima nyondiko ni bende an gi pacha aneno ni nodwa ndike chon ahinya nodwa rikni nikech samoro mana kaka nawacho en hawi maber en hawi marach joge nyora darada ne giro maroma ng'ama dichuo nyaka cherere samoro tok liel to Raila Odinga kone oyo ng'wech ni Kasarani ka wadhi ane kaka jo Kenya tim ang'o to ng'acha be ka wuok Njambini to kone samoro fuyo dwa donjo State House to kona ng'ati more kata ng'wech ni ka wadhi ane kori ko wuok ko maji ringe to nyoro nye en kanisa AIC Milimani ka to samoro winjo ka vuvuzela mar jogoro okwako piny to kone to vuvuzela migoni vuvuzela ni go nango no pira nitie ni joweto okwadwa ne europira so samoro gigi nyote mora atima so gima Martha Karua nyotimo an kanene en nodwa go enduru monde ochalo ng'ama wacho ni an gigo akia kaka jogoromo akia gik magi wacha tema ng'o akia to samu keti kom ni ine jalup jatendi kamora mora tineno kotimo gimoro en gima ber ni mondi kuongi penje ni to jatelo neno kurado to ang'o giri mano timo ang'oa mano wacho koro kuse wacho kamano koro wantidwa ni watim ang'o watim nade mondo ka ji openji nikech nitie jok mok bi penjo jotendi to gibiro penji nikech ne michiegni kodgi to ka sama gipenji tikonegi ni adiera aseloso gi jatelo to nye girada kanyo nye gin kucha to ng'acho kone ni ka ionge gimitimo tibi watimo ang'o wane ng'wech to nikech jakom bende wang'eno ohero opira jakom bende kone ni bwana wabende kiny nitie opira ok kinyi bi wane opira
mana kamano to rumo. So ok no nego dhi e Twitter nikech samo dhi e Twitter to ndiko kanyo ni still remaining or still standing to chalo ka gimo wacho ni bwana ma jatenda ni owe en koro sedhi kocha wanto poda tema ngo anto poda chung kar tienda. Bwana no king'iyo kaka jakom nyo loso to jakom ne podo koyango William Ruto kaka jatend piny nikech iwinjo ko wacho ni rafiki yangu William Samoe Ruto okoluonge ni jatend piny koro kanyo ne jakom podo otang mak mana ni je gima timore ka iwacho ga ni ka thuolo sekai to ng'at moro ma thuolo sekayo kineno roch mar thuol ndi kaka roch kor kineno mar roch mar piene chakodong piene no kamo ng'aore to dendi juol kendi bedo gi luoro waseneno ga history mag antishege gi kaka gibedo kata mana mano kalo jigi ok wach ga ne ji un kinyu chiewo to neno mana ka jini Arambe House stairs kanyo to gini no osetimore gima miyo gini bedo kamano en seche moko ko wach ne jok mol oluoro gi ka to gigi ok nyal timore nikech kata in kiparo kaka Rigathi wuoyo cha ka William onyiso ni koro odiro mo gi jakom iparo no nyalo yie kete no wuo no wacho no ko winjo kamano obiro mana ogo machiemo gi mano timore loch mokalo ja ong'eyo ong'eyo gima notimore kocha to nyaka Mudavadi bende ne nie NASA gimbo ong'eyo gima notimore kocha nikech Mudavadi en mana Mudavadi sani nikech onge winjruok makare e kind nikech jakom gi William nikech ing'eni magi te timore kinde ma bende dwale nyogolo buk matemo ng'iso kit jakom e paw siasa ga gi joma osetiyogo gi kaka ong'ama chalo nade siasa chalo nade to kinde duto iwacho ga ni siasa mar jakom ok nyal predict en ng'ama roch pile en ng'ama roch pile koro ikia ni samoro mo we muchomo koni ni to ok mana en kende kata mana Moi bende ni wacho ga ni ndalo mang'eny ka nolando cabinet mare to romo kodi mugo mbaka kabisa monyisi ni dhi yudo gini to ka gik saa 7 to tiji oserumo mano e kaka siasa bedo nikech kidwaro sumo pach jogi te to ok nyal emomiyo ng'ata chiel nyaka be jatelo kapo nono mbele ka William nyalo dhi tiyo kod jakom ma ok wawach sani nikech wakia to be ok wawuoye logi tiende ni nitire jok moko ma nyaka dog piny sama joma moko biro malo. Erokamano. Nyakora majuang wach ma iye tek mokalo ang'e ni joma ne e kinde mabende komiti mar dhana 14 cha ne gichiwore ndalo 60 mar loso weche duto ma chendo ge ni to gidhi chopo kanye ing'e ni gima ji koro rito tarik 1 dwe mar 6 Madaraka Day ni jakom bro dhi koso odhi weyo moko dhi ting'e ni ma en achiel kuom nyasi masigana e Kenya kama ngima wengete bro dhi kuome Nyakora Magajuang gi weche duto mag siasa mabro timore e kor juma ne ka rito mar neno ni japiny bende giko man tarik 20 dwe ni gani mar chwalo boke ma en go e wach mar finance bill ni ma bende weche ne osebedo ka chendo ndi dibed ni kagir karagi ni nyalo kudne jatend piny Kenya ni kati dhi die jo Kenya kaka ne jatend Azimio nogilo ne jatend piny Kenya ni ngima to tek ndi obembo jo Kenya punda amechoka koso dhi bedo wach mopogore ka kamano Nyakora Magajuang odiochieng' manyoro jatend piny Kenya Dr. William Ruto nobedo kod thuolo mar wuoyo gi oganda jo Kenya twak manobedo e seche mag odhiambo kendo nobedo twak mar abora ndi no mulo weche mathoth ndi mamulo ngima oganda jo Kenya jofwambo gi keyo nokete tesre mar duoko mokuom penjo ma osebedo ka chando oganda jo Kenya achiel kuomgi Nyakora Magajuang nen weche mag lemo mag pogo lemo mag tend migao kata mag sirikal ka achiel kod weche mag ngima mobembo jo Kenya obro ka oyueyo ka duogo to e wach makoro to wadhi chako go e tielo mar 2 mar chenro mari mar kaka wanene kete mana ka
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Ene okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Chulo kuoro. Anadwaro mondo timni malit, mana kaka ni timna malit, kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi maracha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Mana kamano nyakwara mga jwang ka pod umedo rito weche manyien adimba e lak seche gima dhi nyime e nyakalondo mari ma Ramogi. Tinende wantie kod weche ma bere jopiny oro ka kata paro magigolo ka loro koda weche manyote mondo dirani e pau siasa. Victor kike ikaw siasa ikete chunyi gini nyalo bagi aboge jare nene kamano. Maka juma we are reading too much into the meeting mara Jakom gi William Ruto. Gicha was not planned. Jogi nyora darada ka gir kiragi nike Jakom nong'eyo familia mar Kimathi. Jakom ohero weche mag sports mane momiyo jogi norado. Koro kik wakete gik mang'eny. Gima nyaka jopiny ng'e en ni Azimio pod ochung' ne ratiro mar oganda. Politics is dynamic. You can't predict your future friend or foe. Lazaro Nyambok wacho kamano ni siasa jalokre. Okinyal lieko no osiepni mambele ka dhi bedo ng'a kata jasiki dhi bedo ng'a. Otherwise bedo pamoja mara Raila Ruto from Jambini to Kasarani wasn't by coincidence. Gicha no sepang gimoro wiye limbo mbele ka, lakini en gima nyalo bedo ma ok ber ahinya ka Raila weyo Uhuru Kenyatta kod familia mar Kenyatta ken gima onge defense mora mora. Lazaro Kanyambok nene kamano e ote mare kaendi. Machelo kaendi maka juma mosna e wot lumo wigi timo jerego amora inya kodgi. Gisomo na pap gi tocha pagari machalo ma police machon cha. Judy Malago kantire Mulolongo Machakos County nene kamano. Maka juma aparo ni onge gima licha ahinya. Aparo ni onge gima licha ahinya mane joge temo en mana romo mar gombaka. To weche mag siasa dhi gwere ka guok gerombo mbele ka kituru wang' ndalo 60 kende bang' komiti chako setiko tijgi to bro neno kaka gido chako moke kendo. Victor
gima nomora gi jakom no simo josiasa matindo ma ok central kamutingo senator miluongo ni Methu manyo kethne kanyathi makore kodonje siasa jakom ok siem jakom ok tal jakom no somo siasa mar Kenya ni nyaka gini mabiro kore ne mongeo kwana ma siasa mogoyo kore wan waket mana wangwa wan mbele ne awinyi maber ahinya ni Casimero Onyango kawinjo ka en kindu be Kanyasoro a town without a bangu teo kamano ero kamana nyam maka juma tarik 1 dwe mar 6 dhi bedo chieng' ono masigana ka jakombro yudo thuolo madhi e nyasi mar Madaraka Day no to kidek bedo gima ber mokalo to kara kamano jakom en jatend oganda due to public demand jopiny ne nyalo chuno mar mondo mi thuolo mondo los gi jopiny kendo biro chuno William Ruto mondo ne kaka nyalo rito jakom maber ma ok obolo ne ayenje ni ule mzee wa kitandawili. Okay, Victor Penyna welo ariyo go dito mara ngomo Rigathi Gachagua nye onge Kipkeno Classics kachiel kod Mashemeji Derby donge gini nyalo medo gido jo Central. Victor siasa moro gore Central ka iwach ni ineno maber ka in Nyeri wach mar one man one shilling one vote ni gini wi limbo donge jogi no kwede ndalo mag BBI cha kendo jo siasa makoni makor gwenge osebedo ka dhiro jogi mondo dhir agenda mar one man one shilling one vote ni Penyna je ibonyo ni to onene nade kaka molonyo weche mag uchumi mar piny Kenya. Adwano duok mago komondi bas awe achak mna gi ngamo wacho neno ka en Nyeri no mokwongo wagone erokamano kendo omed nenowa omed winjowa kise winjo adira makende en ni josiasa mamasawa osechako wacho ni gidwaro one man one vote one shilling tigeni mae gima ni BBI wacho gidonjo office to girealize ni gidonjo office to gin lwetgi ni nono nikech gima ne BBI pango mar miyo gi medo pesa e lwetgi mar tiyo na jopiny ne gi nokiroko makoro monogi to nikech ne gidwa donjo nikech ndalo kura yamo mane futo na en mar William koro ne gidonje kambi William no magiyudo ang'owa giyudo lemo tadiera makende en ni kata Uhuru Kenyatta ne wacho ne gichon ni BBI makoro uwuok godo lwenyni gini bro konye jowa moloyo nikech BBI kanene ne kacho ni king'iyo kaka piny chalo to pok mar pes piny onego lure gi kaka jitima ang'owa jinitie nikech iwacho gani nitiere constituencies moko kata kidhi Juja ka Juja constituency nigi ji million achiel gi wiye to nitie constituency moko manigi ji 15,000 kende to king'iyo sani ka kipogo to ng'ama ni Juja gi ng'ama ni constituency wach kata ni karo kweda Eldas yudo pok marom to ng'ama ni Eldas cha nigi ji matin madwach gi bende timang'owa tin to king'iyo Juja ka dhano ng'eny dwach gi ng'eny to jaod bura ma Juja ok timang'owa ok yudi maromo miyo jogego ang'owa maendeleo monego timang'owa otimne so siasa mar one man one vote one shilling ni en ema kwadhi mbele ka to bro brido siasa mibrogo Kenya ka adira makende VOJ en ni edweche mabiro kwa setieko weche mag uchumi mathago wiwane en ni koro jibro doke one man one vote one shilling nikech joma sawa bro dhir William to gikone wan watimang'owa nwariwi lwedo to ahinyore wan wadwa ni timang'owa itimnwa kama neno tema bro keto Rigathi kama tek nikech joge bro koni in e jatendwa kanyo koro one man one vote one shilling nyakitimang'owa nyakidhirnwa itemo wacho ni Rigathi dhi yudore kama tek anyambele ka odhi yudore kama tek nikech dwaro mar jogi nyicho seko luongore ni ene kingpin ni onge kingpin moro ene kingpin koro nikech en kingpin nikech nya winjo ka gino osechakore Murang'a ka nya chaka winjo ka mana MP mamare ma ene mano call o recommend ne UDA ni bwanani ne MCA ni bwanani ema dwano mi ticket bar UDA mondo dhi ochung MP mama Thira nyocha ko wache Victor omake kamaraj gima timore ni
jowa mantiere Central Province kata Masawa jong'ong'o ne jatoko jatoko ok ng'ong'ne koro ogik kama giwe ni jatoko dhi nenogi to gineno ka jatoko ni kawo mana akenga madongo dongo oketo mana san mo to gin to san gini to gine kikete e lemo madongo dongo koro mae mamiyo gichako ng'ong'o ne jatoko ni kaka itoko ok idhi kodwa maber ang'o miya wacho kama mana kaka Jay osewache en ni population king'iyo wach mar one man one vote one shilling no en baka mano osego chien kucho to gima nomiyo Uhuru ne dwaro mondo mi giwe gini chien ka en ni ne Uhuru ne riek ne odwaro ni regardless okode oni sirikal mane mabiro pod resources odhi koni nikech ponono ng'ani oloko ng'eye kata jatend piny moro amora mane dhi kawo telo oloko ng'eye to pod gichanie chik nang'oa ni gino dhi momi ineno ka ne gitang' manyaka i BBI kacha bende ne gidhi mane gimedo constituencies ma king'iyo kwan constituencies manonego bed ni Central Province ne dhi yudo ne ng'enyie moloyo mago mamano bende nokelo gwandruok nyaka e kind jakom gi jok mane teno BBI koro ne gin joma ne riek chon koro aparo ni giseneno ka mana kaka wacho ni kech king'iyo ho mar okak yudo ka nitiere gwenge malach to ji tinie tido ka kuom ranyisi omenda mar CDF kichiwo tido ka samoro ng'at man gi constituency man gi ji 40 kende imiye omenda marom gi ng'at man gi constituency kaka Juja man gi dhano 1,000,000 plus koro kochiwo basari to kuonde gi chuno no chiwo mana siling 1,000 to ng'acha ne kech nigi ji mang'eny chiwo 50,000 chiwo 50,000 mak mana ni siasa no bende ntiere jomoko ere kaka kinde duto wasewacho kaka wanene ni samoro kata mana jok mineno bende goyo injili mar siasa no bende gitiyo ga mana kode kisiasa nikech jasiasa ok ohero gima miyo japiny ite yaore japiny ber kabiro kendo mondo ka jasiasa gokinyi koduong'o dhoth kendo kochiwo gokinyi to yudo ka giriedo kacha mamae dwaro school fees ma ondiko na chek ma ok ne dhi duogi saboro samoro bende yawo to kode molalo e ka girito gi to wuok gi dhoth matoke mano e gima jasiasa en tiende ni ka jogi onge komigi gik ma gidwaro gite to gima kelo gi jasiasa mang miyo giluonge ni jatelo tiwe wanade onge jamna mang ne yukonge koro siasa migoyo e pinje Afrika mang'eny iyudo ka ginyayo jomodhier mang'eny koro mae makelo kit siasa ma iluongo ni gidongere kijena siasa mar populism chalo mar owuora ema kidhi nyiso gini ana biro timo no gini donga timo to jogi weri atimo koso katimo to gini be make sure ni ok itime full eka kiny gicha giduogo ndalo moko jasiasa moro ne okunyo pika moro to bang'e ka joka no moko yiere to dhi mo owo pigcha moiko pigeno moiko pigeno kaso nyiso gini koro dhuru iri ng'ama no dhumo dhiri ng'ama no yiero koro mai kaka josiasa nitie pi okunyo ok ni mondo konyo jopiny to mondo sama konyo jopiny ni embo konyore gi jopiny kare gin sani kara mana buses mag mitokni monyiew gi pes jopiny to ng'ato ndiko ni onyiew gi pes CDF under the patronage mar ng'ane gi ng'ane moko onego bini bedo to ino kine ndara kiloso to ket picha governor to ket picha MCA en pesgi ok en pesgi owuora to bod no kende mako seked ni mandara molos gi pesa ma uka gulu makama ne ngorero mokama itieke ka odicheng makama oromo to ma MCA oket picha ne to governor oket picha ne to dini mar governor iluongo nango tagline ma gitiyo go cha mamar county mora winjo ni chiem chuth mbele okong'ere samoro inyalo yudo je moro ndalo moro naneno ma kwano omenda ne choi manolosi to kwano omenda motigo e loso board ng'eny moloso cho wach matek mokalo ing'eni gini mbaka ne ang'eni gimomiyo gituge ka jo MPs ma central gi mopogore gi weche mag pesa ing'eni 2024 koselos IBC onego bene gitimo boundary review kendo kaloro koda chik koro chal ka gima dhwagune nyalo wacho ni they are setting the stage for boundary review
To ok dhi bedo mayot. Ok dhi bedo mayot na gin. Yes. Remember, nini tiere kata motion moro manyocho tere bunge gi mudhoni wa Mushomba, ma en jabod bura magidhungure aparo. Yes. Ma bende no kawa motion ne ni odhi BBI to golo. Gima ne BBI wacho. To tim ang'owa to tero kaka motion. Nyisi ni jo masawagi. Nitiere kaka gine sirikal ndio. Lakini nitiere gik moko mane BBI dwa timo mane ging'e ni beto nikech siasa ne gipingo to koro gidwa notim nang'o notimnegi. Koro emo mineno ka gitemo weche mag bunge to kendo gitemo sema gidhi e thuru gi kucha to giwacho ni one man one vote one shilling ni ema ber mondo gitugi piny. Ti gima gitiyo godo mabende ageni gitemo timo en ni ging'e maber ni Raila Odinga chunye ne nitie BBI nikech no neno gin gi Uhuru Kenyatta mane ging'e ni BBI ni ber bro konyo piny. To ging'e ni ka giwacho wach BBI gik mane nitie BBI ni to ginyalo yudo sir. Tigeni Raila Odinga komako gimoro mochomo tir to tek mondo tamore nok bitimore. Koro gitemo tugo e piny mondo mbele ka wasiti kweche maguchumegi to ji odoge gima chalo madhi timang'o madhi bedo BBI. Ng'eni e bunge bende nitiere barua moro mane higa mokalo kadhi rumo mane William ondiko ne speaker ariyo ma senate gimani mane bende wacho ni nitiere kaka chike moko nego timang'o nego loki. So ging'iyo mbele kucha to gikoni ka koro budget mar William mokwongo sechako tich tok Julai ka to koro nitie gik mang'eny ma idwa dhir. Ma samoro nyalo bedo ni kanye kuma gigede ni gibro timang'o gibro yude gik ma yande gidwaro gi Koro en siasa migoyo kiching'iyo godo ang'o mbele nikech wawacho ka mana kaka no wawacho wach BBI 2018 kane handshake otimore to no wacho ni siasa ma 2022 bro bedo mar BBI. Sani siasa madhi gore 2024 2025 2026 yaka 2027 one man one vote one shilling. Gimachielo Victor mabende wiki kwilgo ma ok wang'eyo en ni e yonget muumie William giri gadi Gachagua ok wang'eyo nto diponi ng'at ka ng'ato ywa onget kore nikech nyithindo kumore onget tido ka ng'ato dwa elo wadgi to koro samoro pod oling nikech nitiere mana kaka winjo wacho ni kineno kowuotho katudo to en atudo ok en gweno nikech nitiere kaka atudo wuotho atudo nitie gi sunga mokete manyo nyisi ni ma koro samoro nyalo bedo maling'ling nitiere ni samoro Rigathi temo laro onget otemo ywayo onget koni okowemo umego nikech en ni William kech ndalo mane watindo kiumori gi nyawadu e onget to ng'ama duong' cha ema umo ng'ama tin to kori neno ka samoro bendo eli mabapi owekoyo chamo bato kumo owekoyo chamo ni kore lweny ma kori neno chako kelo conversation mag one man one shilling gi mae ma kori neno chako kelo ng'ong'o ne jatoko to nekech pod gineno ka chon nekech ging'e ni William bende siasa mare en ng'ama combative. Ging'iyo ni Rigathi bende nyalo ng'iyo ni we acham monde kikagol koka sani. Kikagol koka sani. To king'iyo kata mana sama ne owuoyo e nyim jakom gimoro no odhiera nyoro. Kane jogi ni eliel. To Rigathi main deputy president emanyiso jakom ni mondo totea with mau mondo migi yango mondo migi lopi mo magi to jakom onge sirikal tena munyisi ni tetea jogi bende to samo wacho no tetea en son of mau to samo wacho ni jakom tetea gini to president obet koro dwa ni jakom tetea giri to bunge gin gi majority koro jakom onego dhi kanye eka mondo me mau gi migi lopegi onge wacha kwa Mkajwanga ero kama na inya kwa Mkajwanga magitebiro niko kale Ramogi TV kod Ramogi FM kawa duogo kaka nase wacho obro gomba kama tut kaloro koda twak manyo bedo nyoro manyo ng'ong etipo dute mapachoka kanyakla kod